singo mane gimiyou kata dwaro magu bende koro thiro sekta mano mar somo e pacho kae. Mano bende makela e penjo machielo to penjo no yiena mar mondo mi achwal ne Dr. Tom Onyango ka en bende otudore kodwa okinyi ma kawuono. Dr. Tom, karwaki e twak okinyi ma kawuono, ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany ma sani koro odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar 14, obo bedo kodonjo ayanga e wanyalo wacho ni e juma mare mar adek nyaka koro ne uchak ng'anyo ayanga e pacho kae. Ere kaka ng'anyo ma kamae bende koro keto rang'iny mano mar somo mano mar kuonde tiegruok mamalo e pacho kae? Oketo picha mane? Nikech wang'eyo ni mbalariany mago mag piny owacho ok gin mbalariany ma jopuonjre manitiere pacho ka kende ema some. Wantiere kod jopuonjre moko ma bende wuok e pinje maoko ma seche moko biro ga kata tiegruok e mbalariany mago ma pacho kae. Kwaneno ng'anyo ma kamagi, ere kaka orocho rang'iny mar somo e pacho kae? Inya nyata e kuonde tiegruok mamalo ma ok some gi jo Kenya kende, isome nyaka gi jopuonjre mawuok e pinje maoko. Dr. Tom. Erokamano Sharon. Ok en abo mamedo goyo mos ne nyithindwa ma somo sani. Abo medo goyo mos ne jonyuolwa ma onego bed ni sani rito ni nyithindgi dhi wuok ka osetiegi maber e yo maber. Tabo medo wacho mana kaka jowadogo owacho ni chal ni sirikandwa ni ok ne ber mar somo. Sirikandwa ni ok ne ber mar nonro matimore e mbalarianywa gi. Sirikandwa ni ok ne ber mar nyithindo mwagolo e mbalarianywa gi. Mana ranyisi matin, samoro ng'ato nyalo konya ka. Kiyudo ka igero ndara, kiyudo ka igero udi moko, tiyudo ka ng'enyne watiyo gi jok moa oko. Iyudo ka jogedo, jotim ang'o ang'owa moa oko ema ng'enyne watiyogo. Jowa to kare ni kanye? Koro miyo ma en gima nyalo kelo luoro ne wan joma tiyo e mbalariany gi, nyalo kelo luoro ne wan kaka jo Kenya ni to kare wan oketwa kanye? Mos. Akinyalo mana dhi mbele. Inyalo mana dhi mbele. Alo? Inyalo mana dhi mbele, Dr. Onyango Tom. Erokamano, erokamano Sharon. Koro gini miyowa luoro kaka joma tiyo e mbalariany gi nikech onyalo miyo joma a oko ma wabedo ga godo dichiel dichiel, iyudo ka samoro bende wan gi exchange, wan gi jomoko ma wagwenyo godo paro, wawilo godo paro. Nyalo luoro biro koni nikech ginyalo neno ni kare ka to onge gima nitie. To mana kaka jowago owacho, ka sirikal nyalo miyowa pesa maber, nyalo chulowa maber, to bende nonro watimo atima maber nikech ok en mana puonjo kende to gi nonro. Sani e koro wan gi CBE. En gi chal mar somo mopogore gi moko mar osebedo chien kachacha. Mondo otimre maber, nyaka waik jowagi. Kok waiko jowa sani, maiko ni, to en mana chudo maber mar ng'ama tiyo ka, kelo gik moko monego bed ni itiyogo e mbalariany ka, ka ma ok otimore to wabo dhi marach. Koro omiyo wachako gine manyien mar somo, to ka ok watimo maber, ka ok waketo maino e lose mondo obed maber, wabed gi msingi maber, to wadhi bam kendo ma bang' higni 10 ibo neno ka chako waloso kendo, waloko yor somo kendo ma ok onego bedi. Ne wan gi somo maber ndi, to koro ikethe gi piny ka. Erokamano Sharon. Penjo machielo en ni chudo maber ma uywago ni